moko mohiny. Pode weche njore eni moko kuom jogo manoyudo hinyruok mag risasi maluwo monj manotimore tong ma West Pokot oyango luoro magin godo tok dok kuondegi mag dak e gima gilero ni monj maseche te mamonogi timo gigegi kaka chon. Ji ariyogo mayudo thieth e kar thieth ma Kapenguria kwayo sirkal mondo tim kare giyud ratiro margi kaachiel kod arita makare e alworano. Diana Olonde lerono mathoth. E kar thieth ma Kapenguria County ma West Pokot, jogo mane oyudo hinyruok e monj mar kuo jamni dhi nyime gi yudo thieth. Kawuono kata kamano, gichako yudo chang kendo gipimono gino mane otimore juma achiel mokalo mane omiyo ring kodgi ka thieth makae. Kaluore gi Hassan Kibet, jonjore adek nomonjogi e seche mane gidok dala kendo nochwadogi gi magina. Sasa tukapambana na yeye na nikashika bunduki na kutupa magazine. Sasa mwingine alikuwa na panga. Sasa yeye mwenye alikuwa na panga, huyo mjamaa alipewa bunduki akaambia yeye maliza mimi. Sasa huyo mjamaa akanipeka risasi kwa roho kwa mkongo hapa. Wale wenzangu waliokuwa wameepa wale watatu walikuwa wameshapeana information ya kuwa ati fulani ameshabaki hapo. Ile machozi yenye watu walikuwa wanalia ya kupoteza mtu ikarudi tena ikawa ya furaha. All of them have sustained serious injuries with profuse bleeding, and even one is undergoing blood transfusion currently. Giwacho ni kata obedo ni obila maketo arita osebede gweng'ni kuom ndalo, pod jonjore monjogi kendo onge mora ma osemaki. Kata ma osechope doho mondo giyud ratichgi, gino mamiyo gi luoro. So kitu ambayo kwamba ningependa kueleza watu wetu wa serikali kwa pande zote mbili wahubiri amani. Gikwayo sirikal mondo medo obila mondo konyre gi obila manitie mondo mak jogo ma osebedo kamayo gi kuwe. Serikali kuu itupe hata NPR sisi kama wa Pokot. Tunajua kabisa mumepeana Marakwet, mumepeana Turkana. Sisi mnatuambia mutatupea. Tutaongoja mpaka lini jamii? Kama mutadisamu all communities. Kama munapea kama ni 10 mpe communities yote 10. Sisi hatuna chochote huko chini. Ekor kakore komanda mar obila mar county no wacho ni gitiyo kanyakla gi obila mawuok e county ma Turkana mondo migitiek monj makamago. Diana Olonde, Ramogi TV. Liporno ma Diana Olonde bende materowa e yweyo mokwongo ka